thuolo marangi kadipono seko reyo makare to sani yana mona dhiro wakili Joshua Nyamori omiwa ne chal mar wach kotenore koda weche gi mag tije e twak mokalo wakili ne okoloso e weche mag thuolo mag tije ahinya to ne gin mag rango chenro mag bero uchumi norango kanyo weche mag ola kendo bero weche mag ohala sani kodhi bedo koloso karka osebedo kodhiro ahinya weche gi mag affordable housing kowacho ni gidhi medo thuolo mag tije neno machini ka oganda jo Kenya nopango laini mabor KCC ka kod kabete National Polytechnic oganda da wuok oko mar Kenya mondo mi gidhi gimany tije oko kae iwuono dhi mule yo machal nade housing affordable housing bedo sendiko oganda e kit romo mane ogeno e higani mar ariyo koro korumo. One mokwongo oloch adani mondo ing'eni last time president noloso weche mag tije nowacho gik ma sirkal osetimo mar enhancing tije especially kuom kijende adwani mondo chak alerte jopiny ni kiseng'iyo ka president osebedo ka loso on activities magitimo e sirkal one of the key areas en ere kaka ginyalo medo tich and Cleophas ing'eni an a board mar National Housing Corporation and board mar National Housing Corporation no en one of the agencies mag sirkal tiyogo mar implementing projects mag affordable housing e Kenya ka and the president osebedo ka wacho and I'm sure they emphasize kawuono ni there are over the last time mana jokoloso no there are over kijende 160,000 mane onge tich masani tiyo nikech projects go dhi mbele nitie joma jolwedo nitie funde nitie engineers nitie quantity surveyors nitie suppliers ma uso gik moko kanyo gi joma gindiko nitie joma tiye kware nitie joma tiye factories maloso chumbe to loso simiti and so on and so forth and the president nowacho ni en gombo ne en ni at some point wabro make sure ni the entire Kenya and a construction site. Why is important because mostly economies mostly into depression kaka economies work mondo ochake mondo otuge mondo chak tiyo nyaka pesa donje lwet jopiny and construction gedo in one of the ways ya make sure ni pesa donje lwet jopiny nikech koka for instance National Housing Corporation spend about 300 million affordable housing projects ma Homa Bay. Pesa ni kosechul kontrakta biro to chule jotich ma Homa Bay matiye site no. At the same time project no loss any issues kaka drisni dhoudi gi mag chuma itimo gi jojua kali makanyo. So sami chulo jojua kali go pesa no dhi ne jojua kali makunde go. Now at the same time no nego bedni raw materials kuoyo kite and so on and so forth minyalo yud locally mondo tigo ko yud from the local environment mano make sure ni pesa ochako the environment at the same time iro ni jomo chul pesa gi whether gin suppliers gin jo teach and so on and so forth gidhi tiyo gi pesa gi ka pile ochamo ga lot chingno nyalo nyiewo ringo okay so jabucha cha nyedo pesa at the same time onya ido boda onya ido matatu so pesa circulate so some pesa circulate ni the economy bedo revived because the economy bedo mana revived some pesa circulate many tie economies moro machon niluongo ni Keynes no wacho ni kapo ni ochopo kama kijende unge tich ma pesa unge economy to sirkal nyamiyo kata jopiny bur mondo kuny to kage se kunyo bur ka onge minya tim kendo tichaki chulo gi mondo gi burno to but in this one kijende you do teach ma not only keto pesa lwetgi but at the same time bro konyo jowa mosebedo kodak e yore moko beyo kama ne usipna ma Suba Churchill wacho ni a life with dignity kidhi slums wa all over the country you look at you dark in a life of indignity utegi bro mio gi kunde maginyalo dak kibiro Kisumo ka ibro yudo ka president nisho biro mo launch affordable housing Lumumba tino dhi mbele ondiko kijende kidhi Homa Bay kaka sawacho nitie project ma National Housing Corporation timo
Machigni room, I think we're doing about 5% or something. This year, President no launch affordable housing project. At the same time, President no launch a gero chill. So all over the country, it is several markets migero, one new you teach, but at the same time, provide environment kaman jo o ala matino tindo nyati me ohala. President